Nases kaka riwruok bende winyoru nikech ka ogirimiti maguok okete tim iwacho ni nas bende ka chal mare mar thieth chal mare mar ngima bende ok kare onge kaka onyalo thiedho jatuo koro ng'anyo ni biro bedo ka dhi nyaka karang'o kosa ang'o mar riwruok mar Nases timo en adieri ni ka nas okomi ratirone okobibedo gi mor kata gi thuolo maber gi teko gi chuny mar tiyo kaka dwarore kendo okobibedo gi mijing'o ma onyalo tiyo go tijege kuom miyo jotuo magwa gi jo Kenya thieth makare. Wan kaka union ma Nases watemo kendo kata sani watemo waduong'o dhoudi mopogore opogore waduong'o nyaka dhoudi mar ministry marwa maduong' mar health nikech iwacho ni health ok en totally devolved kaka jipare en migao mo itime e yor ariura kata e yor saga en saga e kind sirkal mamalo ma national government kendo sirkal mar counties mapiny omiyo waduong'o dhoudi go te watimo lobbying. Inyalo paro ni Kenyatta National Hospital nyicho gomo kane gigomo wan mana waluongo gomono to kane wadhi ir minister mar health kata CS mar health okelo winjruok mapiyo piyo kane oriwowa mwawuoyo gi board mar Kenyatta to gi SRC mwawinjore ma in one day ne watieko wach mar CBA mar Kenyatta makata sani kawuok kadhi Kenyatta mondo waket andika. Omiyo wan pod wawuoyo kendo pod wadhi mbele mbele conciliator manyiche minister mar labor oyieronwa mondo kelnwa winjruok e kindwa pod wan yawo dhot mondo watem dhi mbele. To gima duong' madwa wacho ni kapok sirkal mar counties oyie moa malo kuma gibede magiya kao headlines magikaone mawabedo mwawinjore e yor signing mar ogirimitiwa maluongo ni CBA kwa kao return to work agreement mane wasign iga 2017 wakete iye. Ka sirkal pok oyie mwawinjore ni Nases wa mano konyo Kenya kabisa nikech Kenya kae wan gi Nases matin mantie osiptende mag piny owacho. Kane ondik gi e yor kojolo ndalo Covid to winjruok nobedo ni bang'e ibro ndik gi e yo ma oyangore mar permanent and pensionable. Mane pokotim kapok sirkal oyie moketonwa ogirimiti mar rang'iny marwa mar donje tich kaka ichulowa to gi kaka wadongore e tichwa miluongo ni career progression guidelines. Kapok sirkal oyie ni jowetewa manogole tich e yo ma ok owinjore e county ma Kisii oduoke tich gik moko ang'wen go kapok county governments otimo to ok wabidoge tich. Wadwa wacho ni ok en herowa mondo wabede ng'anyo ka jotuo hinyore ka jopiny hinyore lakini ma en gima governors gin jotendwa ma osiptende mwatiye emokelo en ng'anyo margi nikech ok nyal bedo ni higa 2017 pod wawuoyo mane gimoro achiel nyaka kawuono. Kosun mukulos motegno nikech dogano ka koro lakteche tindare no ka koro gin bende ok gidhi ng'anya ahinya dibed ni winjruok mag lakteche to nokete tem to koro mag Nases pok okete tem tiler ni nyikoro mga jonga ponono ni ng'anyo makama en mar counties 47 onge county ma bende oseloso mokete tem. Ng'anyo ni en mar counties 47 kendo dhi mbele. Nitie counties ma nyicho keto lwetgi nyaka CBA to kane gikelo CBS gigone
SRC to SRC nonyisogi ni nyaka gidogi ma giket gigo mag dhi ka council ma council oyiego ni eka ginyalo kinyalo kete e tim. Omiyo ma nyiso ni nitiere kaka yo moro ma irochogo ratichwa gi county governments. Kaka iwache ni doctors, medical doctors, mekgi nosekete tim, ne wachako kodgi marom. Kane wasechako kodgi marom, to mekgi nokete tim mogik apani itimo sani. Mane momiyo waneno ni kare nitiere e yo moro ma sirkal ng'iyowago e yo marach ma iluongo ni discrimination. Gibagwawa to wan kaka Nases. Tije mwatiyo kaka wang'anyo sani iyudo ka osiptende te ok ti, olor dhoudi mag thieth te e osiptende mag piny owacho. Nikech ang'o? Wan emwatiyo tije ma essential e osiptende mag thieth. Wan emwang'e kaka miyo ko ogamo remo kiwacho no pek. Wan mwang'e kaka watimone thieth gi nonro gi ng'iyo kaka onyalo bedo nyaka ogik e sa mokonyore mobed gi nyathi. Wan mwang'eyo kaka miyo ni nyalo yudo chanjo. Wan mwang'eyo kaka miyo ni biro konyore e yo makare. Wan mwang'eyo kaka itimo dialysis nikech wa specialize in many fields within health sector. Magi ok timre sani. Waparo ni wanyalo bedo mos chieng' moro gi sirkal mondo ging'e pek gi ting' ma ng'anyo kelo. Gin ginene kaka makosa kor Nases kata kor jatich mogomo. To wan wang'iye yo maduong'. Lal ma household ka household yudo. Lal ma Jakenya ka Jakenya yudo. Lal ma sirkal ma gibede kaka jotelo yudo. Gi lal ma wan wayudo kaka Nases. Ke wanyalo keto wiwa kanyakla to wabiro yudo ni lal no duong' kabisa. Sani nyithindo minyuolo ma ok yud chanjo ma ibiro geng'o negi tuoche e dweche kata higni mabiro ok yud chanjo go, kendo samoro inyuologi e yore ma ok owinjore. Midhiero ma biro biro ne mano biro biro bang' dweche moko, bang' higa, ahinya bang' higni 5 ibiro ne midhiero maduong'. Ok wadwa ni magi otimore. Omiyo wan wawacho ni ka sirkal temo mondo gi roch ratichwa bang' kane wase sign agreement marwa ma higa 2017 nyaka sani, to wang'ni uruma mwasebedo go kwadok e tich samora mora mwagomo waonge go. Wan bende wawacho ni oruma no wang'ni jomok sirkal onenwa, jopiny bende onenwa.